Kichike moko bwana Maxi bwana ngomitimo ka bwana midwa to wanga gine na ngeni onge no bwana mako smoka bwana don't joke with me like that. Yule chapat man kid gini kacha mana kunala huko madam cha madam madam mwenye chopio ka bwana sababu bwana ninyo chanangere no biesi lipova tano cho nyaka 3 weeks nyako cha seria mundalo matenne otemango bwana nyulo nyako cha tone ufala toka kadua bwana nkakolo ngato bwana loko sende malere kamano ero ne mani mano ne sofia mano tede mano kuona tonyoro onoko malere mudi upuka dhelo kusipunya kudeo giri te pigi gik mone kubedi ketu mose choko no bo kana loko ne ka botemeleke majani majani manyote nabudo kata mane yigni ade kole riembe no opuko odeo majani be okomo majani mane gimang'ech mapie mokalo so begi michamo imoyo titwo kiduogo en noko dhi sikul ya yomose moto kare bwana dago tek ka sikul mapuonjiri recycle and reuse kitok ne gifuwo to makata wasonge gifonde moingi lakini majani to ne bwana by the way fona de bwana video kama moko wacho kacha bwana ni kare nicho ni riembo dhako bwana no de kende kwani ngine nipoki winyi tango meni wacho ni ni riembe ni ke ya ni ke ine matendo ni mani bakoni usa piko ni upgrade kosa die bana kata ina chunyi dia bwana ngene jo piko bwana moko ng'eny to by the way okriembe ga mon samuri ngene ko da ko kiwe ni ko dala ge dhilimbe to kareno de to dogini miriembe samiteri site bana nyulo nyako cha takone ko be ne riembo ne kigo adiembo video bende onge chik mibiro kete nikech kakule pinji bona Maxi bwana gukinyi mang'echo bwana ji mondo gukinyi rudhi lak gi mos to eta yudo ka useponde baf bwana mondo nango Colgate onango Colgate ni to kachuke ng'ato tedo to bilo chiemo to jak mano ngino se chiemo chuth chako yangu je ko chiemo kudu kendo to gigo timo te bwana ewi juu yako bwana yani bill ni amana tora mano gima chalo na riembe ke kolwok sende no bowe gigo anoda kuloke sende pio kamano gimoro nyalo timore na molo to subie ni moko mag nyuka nini and the rest gik minyalo nango gigo kose toke no yede ni we yiem tikano mondi abiro loko gisaka ange bere chwa dore bas owe kata gisipidi moro modwa daka ko kania bona magazini iyudo dako kadhe nindo nango nyaka sukari ni mondo dhiobedi ki sweet dreams kwani ane mafuko bwana mago to wango najuka kuna ngo sukari kai to ngisa ni ana jana nga sukari kamano nikichadwa ni monda bedi ki sweet dreams kwendele huko koro de kanyo bwana kata inu ni bwana angome kao kongo ndo kao ngema bwana wawe aseti bwana kikike yasa kila seti makata to seta tana sere tiba isa taonge gima kama midwa wuoka bwana nangi gimeso ka bole mana mudo taduoko kaka ngia ai bwana Maxi weka kitimo na bulo bana mano be chal mana ni mato mana nakono mana nyako ine neka kona ngore gi chumbi bwana no hapana bwana kare wuka bro luongi ka to seloso re winjo sawa mango be maka ko kurusi wuka kamano ko ichapu manya pia holo jaribu cha ringo tatandi kaja ta nini ta chiri to nini to sufini wewe tukarogana no kotie ko aya ye do do